mokwongo gimonego bed ni wang'iyo mokwongo kabisa wach mental capacity, mental health mar jok matiyo gi gik mating'o dhano e ndara kae gi jowuoth. The second thing, Kenya is among the most developed country in terms of technology. Sani onego bed ni apply technology ng'iyo any infringement matimre e ndara. Kantie speed cameras e ndara, cameras koketi e ndara, to apar ni samora mora ma accident otimre kaka Eric wacho ni wamiyo ga police asoya. Kantie technology, camera nitie, camera no bro mako exactly gima notimre to bro record, to ka evidence moro dware to mano can be produced in court as an evidence. Gima machielo en ni sani kwa kamwa bet kaini wani ambassadors, wani jok monego bed ni piny ng'iyowa ni direction man monego bed ni wakaw. Koro nyaka wabed piny wachung' motegno mondo wa defend what is right, mondo wanen ni waloko wach mag transport, wach mag wuoth e ndara e Kenya kae. To wajiwo maduong' kabisa ni serikal mondo obed piny mondo owinjre gi kaka wadwaro wan, nikech wan watiyo gi gepe nigi wang'e mapaya en mondo giwinj ywak marwa mondo gitim dwachwa. Erokamano inya Maurice Oduor, jagoro maduong' Matatu Workers Union. Erokamano inya Isaac Oganga, dereva e boma ma Nairobi kae. Elike Gode, jakoma mano mar riwruok mar joriemba boda kaachiel kod wega boda kaachiel kod Charles Obuya ma bende noyudo thuolo mar riwore kodwa ka entiere kaunti mano ma Kisumu. Kuom kawo thuolo maru mar mondo mi ubi wabed kod twak, wageno ni ibo bed ka iporo wache yo makare mar mondo mi ng'anyo mag weg matatu kik bed e pacho kae. To bende oket jo boda kaachiel koda joriemba matatu mating'o jowuoth kamoro achiel mondo gipor wach gine kaka ginyalo tiyo koda peini e yo makare e pacho kae mar mondo mi masiche mwaneno kinde ka kinde, masiche ma gikone imiyo itiayo macha e nyamburko kik bed e pacho kae. To maduong' mogik obed jo boda